Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Kodhi nyime ni jopuonjre mag mbalariany e pinje mag Afrika ojiw mondo mi obed ng'ala manyime e manyo yore mag tieko midhiero mosekel kod lokruok chal kor lwasi mosebedo kadiyo pinje Afrika. Koloso kinde mar keto winjruok mar tich e kind mbalariany mar weche telo e piny Namibia mong'ere kaka International University of Management kod mbalariany mar Mount Kenya. Jalup jatend piny Namibia Nangolo Mbumba okoni kinde oseromo manyaka pinje mag Afrika uti kanyakla kod mwandu magingo e tayo nonro mag kedo kod midhiero mag lokruok chal kor lwasi. Okoni tar somo mag pinje Afrika nyaka koro ti kanyakla e timo nonro mag science mar rakruok kod midhiero momako oganda. Ten mbalariany mar MKU okoni gibiro timo nonro makanyakla kod mbalariany mar piny Namibia kendo tero jopuonjre ahinya matiegore weche mag thieth mondo tim nonro e piny Namibia kaka okang' mar jiwo ng'eyo margi exchange information, the good practices, knowledge, and we must train our youth to the best of their ability. We want them to become real scientists, not just any paper you get from a university does not make you a person who could rescue your community from all these problems, bringing them water, finding minerals that are now being used to create batteries that will help us not to reduce the emission into the air, whether we like it or not. We are one. We just happen to be in different towns and different counties, but different countries, but we are one. And therefore, the more students are interacting when they are studying, when they are teaching, before they get to the level of politics or become ministers or member of parliament, it's good for us all. It's because you are not going to meet people and say, these people are just from Southern Africa, these people are just from East Africa or West Africa. We are one.